Piny mangima hingo odiochieng mar tuo mar malaria kawuono ka nyasi ma pacho ka obagi kaunti ma Nyamira. Riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO jiwo tend pinje mondo omed keto maino e nonro manyo yore manyien mag kedo kod malaria kaachiel kod keto e tim singo mane gichiwo. Kaunti ma Nyamira en kaunti ma otelo e chenro mag kedo kod malaria kata malo achiel mar oganda ema thoro gamo tuono e gwenge ma kono kaluwore kod migawo mar thieth. Kawadhi nyime nyaka Ramogi mana kotenore kod mano en kinde ma piny mangima hingo odiochieng mar kedo kod tuo mar malaria. Kambi mar Bliss GVS Pharma ochiwore mar chwalo yedhe mag kedo kod malaria ne jodak manitie alwora mar Nam Lolwe bwo chenro ma otisi kaka Act for Africa magedo duoko piny landruok mar tuo mar malaria e piny mangima. Jatelo mar kambino Romeo Were ma ochiwore mar konyo piny owacho ma Kenya e kedo kod malaria e alwora mar Nam Lolwe okoni dwarogi biro mana chopo kare ka piny owacho oyie tiyo kodgi kaka joka ng'at achiel ahinya to reso ngima nyithindo mani piny ne higni 5 kod mine mayach. E kar thieth ma Lumumbe kama ne gichiwe sir machal kod mano, laktar maduong' Pamela Alilo okoni sir makamano biro bedo konyruok maduong' ahinya ne jodak makono kaluwore ni en alwora manitiere gwenge ma malaria landore mapiyo. In the facility, and it still remains the commonest cause of morbidity and mortality until the day that we'll eradicate it. I know we have even, I've just read it is indicated it's an initiative towards malaria-free continent, and I'm hoping that we'll really get to a time when we'll be malaria-free. Once we get drugs like this, at least we know that we are getting something that can really help us manage our clans better. Malaria has a profound effect in our region, especially in Kisumu region, because it affects the productivity of our population. It's something that needs to be addressed, and if possible, maybe in future, if all goes well, we might have a vaccine for the same so that we ensure that our population is safe. Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonjo ne migori weche motenore kod weche